kamoro matin gimane wayango nyaka watim koro en kwayo ni tich ma japuonj tiyo kaka kojolo kikal higa achiel obed intern higa achiel kende to oloke mondo obed permanent and pensionable mane gima bo konyowa to en adier ni ka osendike lo 24 ni kanyo neno data ma TSC kendo bang' Januar idwa ndik elo 20 mamoko so bero sebete e higa dek mokalo gi ndiko jopuonj osebete to wacho ni mane geno mapono nitiere ni ka gisudo nyime jok mosebedo intern gibo bedo thuolo mara loko gi permanent and pensionable en gimoro mapuntie ma sirkal nego entie sirkal nene tumedo dhire wadhire motegno giywago nwa budget to sama giywago budget TSC ywago budget mondo lok jogi permanent and pensionable wan be wadok kuom parliament ingeni appropriation of or allocation of funds mandi ko jopuonj en gima nyaka wuog na parliament ka wakonegi to moloyo education committee ni wakwayo on the sides ni temuru e jatelo timo motegno ka ukedo motegno allocation of funds mandi ko jopuonj lwenje kata ywak mudo lak mani jomoko poni e intern yok bibete erokamano aduogo ka banka wiyo masani ndigi gik mathoth yama ntiere wacho ni ero deponi Collins Oyo fight mana ne teachers to we will gi classroom teachers mana dipone wach mantiere kanyo ango duogo kode achiel kachiel sani kama chelo bende mantiere karkae wach mari ma kanitie ka jot ma jatend piny Kenya wacho ni jatend piny Kenya William Ruto en two-term kosen kumi bila break jopuonj ni consult kusema nen mamu mari ni won kaka Collins Oyo wakawiyo masani kwa do nyakura mo jwango do mathoth kikini mabora